chien lipodno mabende ok ber ahinya kaneno mane ochiw e doho ma Kisii kawuono otudo dan Baby Junior Sagini gi monj mar nyathino mane otimore higa mokalo. Nyathino ma jahigni 6 no owacho ni dane ema ne omonje mogolo wengene oko. Wachore ni Sagini ne omonji ma owe lwet tho kik oyud mwandu mar lop anyuolane. Crispin Otieno miyowa ler. Kuom thuolo machielo, bura mar monj Junior Sagini nodok e doho ma Kisii kawuono. Achije 3 ma itudo kod monjno bende ne nitie kane neno ichiwo e nyim doho. Achiel kuom joneno ma kawuono ne en Junior Sagini. Sagini ne olero ne doho ni dagi ma jahigni 76 ema nomake modinone e ot ma ogolo wang'e oko kaeto bang'e ne ogoye. Doho ne ochiwo thuolo ne Junior Sagini kod nyamin-gi mondo giyang jal mane ochung' ne monjno, kendo giduto ne giwacho ni dagi ma nyinge Rael Nyakerario ema nomonjo Sagini. Ma en odiochieng' mokwongo mane achije 3 go Pacifica Nyakerario, Maina Ochogo kod Rael Nyakerario ne oneno nyathi mane omonji wang' gi wang' tok ka ne omakgi dwe mar 1 higani. Laktar mane ochiwo oboke mayango hinyruok nyathino mong'ere kaka P3 bende ne ochiwo neno e doho. Yona the eyeballs, sorry, Yona the sites where the eyes are, the sockets were sunken. They were dark, the eyelids were dark. Okil mar achijego bende ne oyudo thuolo mar chwalo penjo e mbele doho. Still as an expert, I want you to look at the third accused person. Are you still? As an expert, well, how old do you think he is? You think I'm not. We don't want an exact figure. 83, 4. Would she fit description of an expert? Burano biro dok e doho tarik 17 dweni bang' ka doho oselimo alwora mar Ikuruma kama ne monjno otimore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyakoromogi watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Crispin Otieno ma osebedo kaluwo burani.